Gi pacha kang'iyo gima Sifuna wacho, to bende wach Sifuna ni koro en aparo ni oluorore ma chalo mana ndalo mar 4 ma walosie wach Sifuna kuom thuolo mar dwe achiel. Victor, en ni gima Sifuna wacho, Sifuna wacho mana adier. Sifuna wacho adieri, to en e ng'at achiel kuom ji matin modong' e ODM ka e manyalo wacho adier. Kizungu wacho ni "telling the truth to power". En achiel kuom jok manyalo wacho pachgi. Kiparo chien kacha, nwawacho maber, Victor, ni Sifuna wacho wach pach party mar ODM. En e jawach mar party kaluwore koda katiba mar party. Wachni luorore to duogo. Chien kacha nwago mbaka, nago mbaka gi executive director mar party kendo wachako wuoyo gi jodito mag party mamoko. Pod ok ineno ka jogi owuok oko kendo okwedo Sifuna. Mana jok ma samoro nigi luoro matindo tindo, ma luoro machalo Robert Alai gini, man gi luoro matindo tindo, mandhem dhem kuondegi gi ema samoro iyudo ka chome tir. To jakom nigi thuolo mar wacho pache. Dinyocha Sifuna ok wach pach jakom. De koro Sifuna oselawo 1 hour kaka ladwa wache. To bedo ni Sifuna pod ok omulo jakom, pod ok odhi gimoro e ataro mar dwach party, miyo iyudo ka pod enie e position ma entiere no. Kendo log tich mar party, iwinjo kaka gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o noloso weekend. To king'iyo gima nyo owacho, ok opogore gi gima nyo Sifuna wacho ni. Koro en ang'o ma Sifuna wacho kae ma joma moko ok wachi? Ing'eyo ni mana kaka nwawacho kinde e juma machielo mokalo kapod ok nwadhi e weche mag AU, en ni nitiere dhano, oganda ODM manyocha ne odonjo e sirikal, to koro wigi owil gi gik matimore chien. Koro Sifuna en achiel kuom jok ma nyo chalo gima sama jogi odonjo to weye e dho gate noranga ne jok man kacha. Nto ang'o madhi nyime ma pod onyalo losie? King'iyo, Victor, Sifuna wacho ni kata jakom Raila Odinga oriwo William Ruto, to ka William Ruto ok oloko